Erokamano jawinjo, wadhi e tich ang'wen ma wach maduong' wacho ni tich mar Mesia. Kaluwore kod lemo mar Daniel, nitie weche ariyo ma wadhi nono ni to Daniel ne lemo ka kwayo ang'o kuom Nyasaye. Mokwongo en gi weche ariyo. Achiel manolemone maduong' en richo mag ji, kendo mar ariyo en kethruok mar Jerusalem. Ing'e ni seche moko ber mondo dhano obed specific kowuoyo gi Nyasaye. Omiyo Daniel ne very specific kowuoyo gi Nyasaye gik modwaro. Wayudo ni duoko mar Nyasaye bende ne otenore mana kod kwayo mar janabi. Kaluwore kod tich mar Mesia, oganda mathoth ne dhi yudo resruok, kendo sanctuary be ne idhi puodhi. Kuom lemo ariyogi, duoko mane oyudore ne en mano maber moyombo kata mana paro mar Daniel owuon, nikech tich mar Mesia ne biro kelo ber ne gund dhano duto, tiende ni ji duto moyie kuom Kristo ne dhi yudo warruok. Kwasomo Daniel 9:21-27, wuoyonwa kuom kit tich man owinjore otim kuom thuolo malach mar higni 70 duto. Wadhi nono ni to kare Mesia ni tichne maduong' nobiro mar timo ang'o. Wachako mokwongo, nobiro mondo otiek kethruok duto. Kethruok duto otieko nade? Kokalo kuom remb Yesu, ng'anjo mane dhano otimo ne Nyasaye norumo, kendo dhano yudo thuolo mar neno ber mamol kowuok e Kalwari. Mang'iso ni Kristo ne biro mondo otiek kethruok duto manosebedo e kind dhano kod Nyasaye, mang'iso ni ne waseng'anjo mwatimo gik mopogore, koro Kristo mondo okedwa ka nyaka otiek mano mokwongo. Mar ariyo, tieko kit richo moro amora. Wayudo ni nyaka yapodho dhano, gund dhano duto osebedo ka ok nyal dak e ngima ma Nyasaye dwaro. To kata kamano, Mesia biro ka onyawowa kod both marwa. Mago duto otimo nikech oherowa. Kobiro kendo thonwa, mang'iso ni okawo gigo duto manowinjo bed ni negowa kata miyowa tho, to okawo keto kuome, mang'iso ni mano en resruok kuomwa. Mar adek, ni mondo otim winjruok ne kethruok duto mosebetie, mana kaka Paulo wacho e buk mar Jo-Kolosai 1:19-20, ma bende Kristo kende ema ne nyalo timo. Paulo wacho nang'o? Nikech ne long'o ni Nyasaye yiero mondo kite owuon odag ei Kristo, kendo noyiero mondo kuom Kristo olos winjruok e kinde en owuon kod gik moko duto manie piny kata manie polo, kosekelo kwe kuom rembe manochwer e msalaba. Wayudo ni kare Nyasaye owuon ema noyiero e chunye kendo e pache ni mondo okel winjruok kod dhano kuom Kristo, ma ok en gino ma wan wanyalo timo, to Nyasaye manotime. Mar ang'wen, mondo mi okel bedo makare mochwere. Ing'eni bedo makare mochwere with the righteousness of God. Kristo nokawo karwa e kinde mane en e msalaba, omiyo ne oketo kuma okang' mar gweth mar bedo makare gi Nyasaye. Bedo makare gi Nyasaye ok en gino ma wanyalo yudo kiwan, en mana kaluwore gi hero gi dwaro mar Nyasaye. En omiyowa, oketowa kare kendo omiyowa bedo kare. Mana kuom yie kende ema wanyalo yudogo ket kare machalo kama, wuok mana kuom Nyasaye. En gino mok nyal wuok kuom dhano kata wuok kuom gimoro amora, nyaka wuok mana kuom Nyasaye. Mar abich, mondo oum fweny kod kor. Mondo oum, gi dho ngere wacho to seal up fweny kod kor. Kane Kristo ochiwore owuon ka misango, kor mag muma machon mane siemonwa tich mare mar warowa nochopo kare, matiende ni gimoro amora mane dwarore nochopo kare. Omiyo koro duto nochopo kare kaluwore gi dwach Nyasaye kendo wach Nyasaye. Mar auchiel,
kendo mondo ogwedh kama ler moloyo. Jawinjo, kama ler mwawuo kuomeni ka ok en dhano moro to mana kamoro. Omiyo wach motigodo manyiso mana chakruok mar tich Kristo mar sayonwa e sanctuary manie polo. Kisomo Joebrania 8:1 biro yaroni wachno malach, manyiso ni kamowuoye mondo ogwedhi en kamoro, ok en dhano. Nitie pogruok. Seche moko wakiko weche, iyudo ka jomoko paro ni gimowuok kuome ka en dhano. Jawinjo, wach mawacho kama ler ni gimowuok kuome mane Kristo obiro mondo chopi mondo ogwedh kama ler moloyo en kamoro, manyiso ni en sanctuary mane polo kama Kristo ne chako tich mar sayowa. Ageno ni kanyo winjore maber jawinjo, kendo kwadhi nyimo bende puonjore matut gigo ma Daniel noneno kendo nondiko.